mar Ogolo mar ohangla makoro Maosenindo Ndogo Jaraha sani ndikoro kwayo mar mondo mi oganda owuog oko mondo mi okonygi e wechego eko mag ikruok mag ik mare. Maendi timre sama bende koro ne gilalo ngimagi ji abich e nyamburko manye gintie ka gia Nairobi kaendi odira mano wakadheni ka gidok e gwengego eko mag Kisumu. Jothumgo eko nokwayo kaunti ma Kisumu mar mondo mi bende ochiwre mondo mi okony mano endo family ma jathumno endo mondo mi gibed koda kamano endo ma en kopo mowinjore ne jangolono. To kaka ung'e maber gima nyalo kwayo joherwa manoko mawinjowa kata manenowa ni liel opek ni ng'at achiel kata ji ariyo. Liel en gima koro iriwoni. Anyalo kwayo joherwa manoko te ni mesa makoro umedie chung' kodwa to wamed chung' kod familia mar jowa mowewa. Kik bed abeda ni andu wang'eyo jowa monindo gi kende to familia gi wakia. Wan gi ng'at achiel kuomwa maka min ode ando nyuol ni kod 1 week. Wan gi ng'at achiel kuomwa ka manyonindo ma koka ando kawo koka ando kendo pok otiekta kodwa otiekta 1 year gi min ode nyiso ni pod dhako pod miya kuome. Ndogo kaka usewinjo nyon kod familia manyo opidho kendo nyo puonjo ochalo kaka breadwinner mar dalagi. Koran kwayo na maduong' ni kik wane mana jowa mosenindo gi kende to wapar nyaka familia magi wachung' kodgi moro amora any support magi nyalo dwaro ma ng'ato nyalo chip in akwan mondo mi chip in mondo mi gibe kama gidong'ie ging'e Ndogo yande ni kod jok ma en go itoke kaka johera mage to yande en kod ji itoke kaka jothuma be yando tiyo kodo ok owegi kar kendgi. Achaka medo kwan ka program bro wuok nikech gie sani pod antie jowa manie ground modhi muchari kama joga nitie ma pod timo due process. Ka program bro wuok wabro inform johera magwa kan moro ma gintiere en adiera makende no kwa binyalo kendwa kok wadwaro their support. Sama gineno kwa kwayo gi their support anyalo kwani mondo mi chip in nikech gima duong' nwabro organize rambe within Kisumu nyaka Nairobi. Gimora mora mathin ma in kodo wakwani mondo mi ochopi. To ni government akwayo sirikal maduong' mamalo wawito ji 4 man kod familia mag gichien to liel bende pek. Akwayo gi duol mamuol ni sirikal kama magiwinjo wae gi chip in kama ginyalo chip in mondo mi gikonywa nikech kaka gie sani anti wach mar postmortem mosemwa ripode but pod ok wanyal reach nikech pod watimo timo consultation gi jowa manoko. Koro bro kwan kochopo kama wanyalo reach kar kanyo ka sirikal nyalo winjowa to mondo mi okonywa. To mogik akwayo sirikal mar county ma Kisumu jogi nyogin jo Kisumu karka. Jogi nyogin jo Kisumu karka kandi manyogi tiye kowe miethgi kama gi ae. Kandgo e kama nyogi choki osuru margi kandgo e kama nyoro gitime shughuli gite. Ni sirikal ma Kisumu motel kod governor Professor Peter Nyang' Nyong'o gi joge te gi politicians man go kar kandgo obed mbunge obed MCA mesa mwanyalo dwariwa support nikech wabende kochopo dwe mar 8 tarik 9 we as musician wagonu ga kura. Maesa mube unyalo chung'ie kodwa ok nutiyo kodwa nikech thumbewa emugoyo e rallies kama ubetie. Kora kwa giduol mamuol ni politicians ni mesa manyaka mondo muchung'ie kod jowa mondo mwabende kochopo semu bro wa support tuwabe wachung' kodu. Ni sirikal ma Siaya report mwaseyudo ni jowa dek walk from Siaya magite giwuok e game constituency. Akwayo mbunge ma game Elisha Odhiambo magi jogegi nikech familia gi nitie e area mari wakwayo jaduong' ni mondo mi bi chip in mondo mi wa support mari kar manyalo. Ng'ama chielo owach ni wuok Busia same to county government ma Busia wabro richgi mondo mi gibende gikonywa kama yode support mondo mwami jowa descend set off. An mane kwayona ni jo waduto te mondo mi jowa oyue kamokwe molo mago te Nyasaye oket chunygi kamokwe.